Philip Aroko, ma en achiel kuom jogo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, owe thuolo gi rambun mar Sh300,000. Duol mar National Police Service dwaro mondo chak chenro mar ndiko obila maromo 10,000 madhi konyo ahinya e yiero ma 2027. Riwruok jopuonj e kaunti ma Siaya kwayo migawo mar somo mondo ogol e tich director mar somo e kaunti no, Leonard Mbugwa. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Achich Philip Aroko mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were gikone koro we thuolo gi doho mamalo ma Kibra. E ng'eto mare, jang'ad bura Diana Kaveza nochiwo chik ni pod ok oyiene Aroko dhi e kaunti ma Homa Bay kata romo kata loso gachije mamoko kod loso ganyuola mar mosenindo Ong'ondo Were. Kaluwore gi apis mar jamin wach, Aroko osetiyo makare kendo chiwo gigo duto ma apisas mag okwach kich osebedo ka dwaro ma siro nonro margi. Burano ibiro winy kendo tarik 26 mar dwe mar auchiel higani, ka achije mamoko to pod odinegi e tesend obila mopogore opogore pacho ka. The respondent is admitted to a cash bail of 300,000. If already deposited, do not deposit again. The respondent shall avail 2 contact persons who are residents of Nairobi, and they shall each deposit a copy of their ID as well as half photograph, not small passport, half photo. Respondent shall not set foot in Homa Bay or be seen anywhere near the boundary of Homa Bay County pending finalization of the application before this court. That is the order of the court. Dichuo moro gi jaode ochopi e doho ma Siaya kitudo gi nek ma ji 9 ma joot achiel manowito ngimagi bang' mach wang'o odgi e gweng' ma Upanda e kar chung' od bura ma Ugunja dweche 2 mokalo. Christopher Owino gi jaode Roslyn Awuor kara kamano ne odagi ketho ma kamano e nyim jang'ad bura David Kimei, kama ne okil mochung'negi okwayo doho mondo mi owegi thuolo kod rambun. Burano ibiro winy kendo tarik 9 mar dwe mar auchiel higani, kama jang'ad burano biro yango ka achijego ibiro we thuolo kata oyo e kinde manyuola mar familia mar manowito ngimagi to dwaro mondo mi otim nonro mapiyo. Ji ariyogo itudo gi nek kokalo kuom mach mar Ouma Adala, jaode Jacinta Anyango gi nyithindgi 7. Confirmed to me that they can raise cash bail, 10 shillings per hundred each. Monday, 9th of June. Is it okay with Mr. Baba? Sorry, I'm confirming the date, my lord. 9? And first looks okay. Well? 9 is okay, my lord. So 9 June? Tarehe 9 Achije adek ochopi e doho ma Siaya kitudo gi nek mar Willis Ayeko mane tiyo kod kambi mar Wells Fargo higa mokalo. Achijego magin Victor Umokoth, Samuel Onyango kod Duncan Ochieng' nochopi e nyim jang'ad bura David Kimei kidonjonegi gi nek makamano. E bura mano winjo odiechieng' manyoro, jabero mar sirikal maduong' Johansen Oduor owacho ni Willis nowito ngimane kaluwore gi hinyruok marach mag wich. Ayeko bende ne olal dwe mar 10 tarik 18 higa mokalo kendo nodogo yud ringre e tong' ma Siaya gi Kakamega. But now will be a discussion to indicate that
Jodak e gweng' ma Kalabala e sublocation ma Sirulo e Muhaya nigi lit kod kuyo bang' fwenyo ni ji 6 manowito ngimagi e mach manomuoch Kibra ne ae familia achiel. Dina Amisi nowacho ni nofwenyo wachni kokalo e simb ong'we yamo bang' wuode ma Francis rem chopo e dala owadgi manosenindo Ernest Ombima. Familia no koro kwayo kony koa kuom sirikal mondo okonygie kowo jogigo eko manowito ngimagi e masira mar mach ma Kibra no, ka familia machielo mawuok North East Bunyore bende owito jogegi 2 e masira no mane okelo kwan jogo eko manolal chopo 10. Pia Ernest Ombima alikuwa hapa last week, akanielezea habari yake, tukaelewana, akanialika kitu, akaniambia Jumamosi mama nitakuletea kitu. Sasa Jumamosi ijafika, sichapata habari yake. Habari yake ninapata ni kifo. Sasa hii tuko na usuni kupoteza huyo mtoto wetu. Yeye ndio anapangianga hapa vitu yote, kama tuko na matanga na mna hii, yeye ndio tunawekanga yeye mbele, atupangie kila kitu. Sasa tunahusunika sana kwa kifo yake, ilikuwa kifo mbaya. Mimi niko na huzuni kwa sababu nimepoteza pamoja na mke mwenza. Niko na huzuni sana. Ningeomba tu serikali watusaidie, mwili wake pamoja na familia yake yote ikuje kwa boma tuwazike kwa amani. Na serikali naomba tu mtusaidie. Niliona mtukufu rais akiahidi jana kwa TV ya kwamba atachukua mzigo wa kusaidia mazishi haya. Afanye hivyo pamoja na gavana wa Nairobi. Watusaidie vile walivyoahidi. Na sisi hapa hatuna nguvu kwa sababu hii imetupata, na hata kufikiria cha kufanya hatuna. Nguvu zote tunaangalia kwa serikali yetu tukufu ya Kenya. Duol National Police Service dwaro chako chenro mandiko bila maromo 10,000 madhi konyo ahinya te yiero ma 2027. Ogai mar obila Douglas Kanja owacho ni gidwa chako chenro makamano e dweni mar 7 mar ndiko obila manyien, ka owacho ni kuom higni 3 sani pod ok ondiko obila, ka kwan obila maromo 4,569 oseweyo tich chakre higa 2022. Omedo ni mar keto ler e chenro ni, gibiro nono apisa duto mandiko obila manyien, ka bende gichano mar kete e lela e tipo mondo mi jopiny olu chenro no. One of the lessons learned is the need for transparent criteria and communication. And we've observed this issue in the past exercise. And the biggest challenge is the ambiguity in selection criteria, led by the public mistrust and candidate confusion. The current, or what we are recommending, is a clear publication of recruitment guidelines, selection criteria, and scoring method through official platforms. The other issue is the corruption, weaknesses, legitimacy, and public confidence. We've observed issue in past exercise being a widespread reports of bribery and favoritism in recruitment, reduced public trust. We are recommending that we collaborate with EACC, IPOA for monitoring, use of anonymous reporting tool, and disciplinary measures for implicated. Riwruok mar gavana sani koro dwaro ni jokanyo mag weche dongruok mondo tii gi counties achiel kachiel moloyo tiyo gi sirikal mamalo aching'. Kane giwuoyo e boma ma Naivasha, governors go ywak ne sirikal mamalo osebedo ka yulo gi chwalo tije mag dongruok go. We must fight for devolution because it is the only way that we will transform our country. And devolution was not born out of an individual's mind. It was born out of the minds of Kenyans who fought and said, yes, this is the way to go. And therefore, let us work, and I will call upon our partners here. National government will tell you many things because they have sovereignty, and they must be the people that must do all the collaterals and what have you.
But the implementation of any program, no matter what you call it, be it a fertilizer program, whatever program, can only be implemented in the counties. The counties have structures, and within that, we are able to move. Jodolo mawuok e piny Luo kokalo e bwo mabul mar Nyanza Council of Churches koro kwayo oganda mondo wuog kar romgi e rwako welo kotelnegi kod jatend piny William Ruto e nyasi mar Madaraka ma idhi bagi giko juma ni e boma ma Homa Bay. Jodologo wacho ni oganda Luo nyaka koro nyis kido maber e seche ma welo biro, kendo gikwayo josiasa ma Kaluo mondo mi oket tenge pogruok moro amora ma gin godo e neno ni nyasino orumo kod kwe. Jodologo wacho ni nyasino biro loko lwasi mar Homa Bay kod alwora mare ma nyaka sani oseyudo chenro mag dongruok moting'o nyaka lap mar Raila Odinga, ka bende gikwayo oganda mondo med mana siro tend William Ruto. Nyasi dhi bedo maduong' Homa Bay, warwako kanisa wate gi jodolo te to gi members mag raia ma jo Nyanza mondo ubi duto te warwak president gi mor gi hera mang'eny mondo mi one ni adieri wan kode. Warwako kendo wageno riwruok maduong' mar broad-based government ma Nyasaye okelonwa e yo makare ni. Watwere gi chuny achiel mondo walam Nyasaye mondo kwe bedie ma weche manono kik bedie. Warwako ji te e Luo Nyanza kamoro amora uchopi e nyasi maduong' ma dhi bedo Homa Bay. Warwako ji te, kik ng'ato dong' e nyasi ni. En nyasi malich mokadho mwadhi nene ber ma Jehova Nyasaye kolore gi hera maduong' ma Nyasaye oherowago jo Nyanza. Wadwa kwayo ji te ma Nyanza, bed ni gin kanisni, bed ni gin josiasa, bed ni gin youth, bed ni gin mine, bed ni gin nyithindo matindo, waherre uru odiochieng'ni, wanyisru hera, nikech sama celebration ni dhi timore, ji dhi ng'iyowa e piny mangima. To mae sama wabe wanyalo bedo jokisera mondo warwak jogo manyalo biro mondo tim ohala, mondo bed kodwa, mondo konywa. Koro wamor Madaraka Day mabiro tarik 1 dwe mar 6 higa 2025 pok nwaneno. Wadwa mana gon erokamano ne president kokalo kuom the host men Governor Gladys Wanga motimo ma. Riwruok jopuonj e kaunti ma Siaya kwayo migawo mar somo mondo ogol tich director mar somo e kaunti no Leonard Mbugua kuom rocho chenro mag somo kendo koso tiyo kod ratiro e yore mag omenda. Jotend jopuonj mar riwruok mar NAT wacho kod Kupet bade ma Siaya kwayo mondo mi otim nonro mar omenda mosetigo e bwo dweche 3 mokalo. Kanolosi apisi mar NAT bade ma Siaya, jagoro maduong' mar riwruogno Alex Dunga kod nyawadgi ma Kupet Sam Opondo jowacho ni giseoro kwayo ne jagoro maduong' e migawo mar somo mar golo oko Leonard Mbugua e apisi. We have principals of secondary schools and heads of institutions in primary schools who have already been transferred, but they cannot move to their new stations. Reason being, the county director has insisted on carrying out some kind of audit, thereby delaying movement to the institutions where the teachers have been transferred. This is causing a lot of anxiety to the principals and heads of institutions. The county director of education is usurping the role of the board of management of our schools by usurping the powers of board of management, who should award contracts to schools. Contractors to schools. And let me tell you, and I'm giving an example of KPIL. He gave a directive that all institutions, those he has interest in, will not award contract to the contractors. He is coming with a list of identified contractors that the school must choose from it. That is against the public procurement law. Yes. The training for the managers is for 3 days, and it is supposed to cost 7,500 for each institution. And again, these figures are given by Kemi. The money is normally deposited into a Kemi account once the amount is collected at sub-county level by the CAPTCHA or CASHA officials.
Kawadhi e piny Ingeresa en obila e boma ma Merseyside e piny mar Ingeresa omako jago moro ma jahigni 53 manotuomo gi mtoka